Oimore nyakora mgajuanga geno mara enirio makare machigni ahinya chanoni mara tilo ndia matari kauchiel dweno mara adek ganario prario dwe mara ngwen gario prario koda bicha geno mara enirio makare waiko ni weche matothe chanoni mara til kamotingo tulo manomo chegwengego ma PCA kanisa no kamane gidhileme mano yore Rigathi Gachagua mabende no aneno katulo muoch nyakora mgajuang wadhi sika kaweche no bedo bende odiochieng' makawuono nitiere chenro mar reso oganda abende pod ne dhi mbele kaunti ma Kisii kotenre kod masira mano muoch bang' orofa moro man e gigero no gore piny nyakora mgajuang duto waiko ni choni maratil pani kaka pile bende nitie twak maratil George Bati ang ne gombaka gi Walter Owino mano jakom mar ODM Migori County kachiel gi Dr. Mark Matunga janon siasa gidhi keto piny Kenya ratile kina bende koro weche mag siasa medo chache pacho kanya kora mgajuang kata kamano aroko pachi live marote machuoke nari adek auchia nono kabinde wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche Jatende motelo ne kor katich ne miye pressure mar tich mano siko manani bro riembe basto shida bende maduong' mane en godo ne mar family mar joka oche. Obila moro odere bang' nego nyithinde ariyo kod nyathi ore e gweng' makakdhimwe kaunti ma Homa Bay. Wakati walikuwa wanaendelea kupeana hizi bricks wakipeleka juu, hii nyumba ilistuka mara moja na kuanguka chini. Huyo ni bwanangu alikuwa hapa ndani, alikuja kuchukua pesa na alileta matofali huku. Jia bicho yangi ni otho bang' odorofa dek ruombore piny kapod gero e gweng' ma Itirio e kaunti ma Kisii. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. Tulo omoche kanisa PCA Kasarani kama mane enjalup jatend piny Rigathi Gachagua no yuoro mar lamo. Chiegni nyakora mgajuang jaloko marwa en Wilson Ochuka wachao kod masira motimore kaunti ma Homa Bay kama pisa moro mar obila ma jahigni 30 onego nyithinde ariyo gi nyathi machielo ma en ore man nyathi ore kapok okawo okang' mar kawo ngimane oko e yor deruok. Masira ma ichich ni okel kaluwore gi gwenyruok e kinde kod minode. Obila no bende oweyo barua ma ondiko manyiso gimomiyo kawo okang' mar nego nyithindo adekgo kapok ne odere. Ali Abich nigi ler koya e kaunti ma Homa Bay. Rumbi mar lit kod kuyo okoko gweng' makagoga sub location makawete e kar chudo bura makarachuonyo bang' apisa moro mar obila ma oseyang nyinge ni David Okebe ka onge mane ok yor deruok bang' nego nyithinde ariyo kod nyathi machielo ma enore masira mabende obiro kalore kod ywaruok mag udi. Obila no matiyo e sendo obila ma Marsabit ne okwongo nego nyithinde ariyo ma gin Trisa Okebe ma jahigni 5 gi Asad Okebe ma jahigni 6 kaachiel kod ore matin ma oseyang nyinge ni Seth Odeka jahigni 6 kapok ne okawo okang' madere ka otiyo gi toilet ado mar ode. Obila no mano weyo chien barua mano ndiko manyiso gimomiyo ne okawo okang' matimo kamano kamoting'o ywaruok e weche mag udi gi pek mano yudo e kare mar tich ne okwayo rusa matin e kare mar tich ema kane oduogo e dalane to ne okawo okang' mar kawo ngimane oko bang' kane osenego nyithindo adek go. Notiyo ga Marsabit ne en ga polis jatende motelo ne kor katich ne miye pressure mar tich mano siko manani bro riembe basto shida bende maduong' mane en godo ne mar family mar joka oche joka oche bende ne keto ne pressure seche moko kanodhi katich to shida ne ntiere chien koma nodong' kanoduogo loso to notamore loso kano involve jodala gi nyako mondo konye loso to jodala gi nyako ne medo mana chwalo manodere ni yudo ka jaode ne oriko onge manyoro nodhi kono to winjruok nokobedo. Jalup ruoth makaweti sub location Jono Kumu wacho ni chal ka gimo bilano ne omiyo nyithindo go kwiri more chiemo mana gichamo kapok ne onegogi emane okawo okang' mar kawo ngimane ok yor deruok ka okoni bilano bende osebedo ka chich ni minode mabende ne odok dalagi osebedo ka chiedho oko mar keny. Simu ni ayudo gi buok kabisa ka ane kanisa ma weyo wach mar aringo awuok e kanisa mabiro kama chandruok oyudore. Adieri anwang'o ka nyithindo adek otho. En bende uliere tol ka onge mane kokalo kuom liere tol. Ka warango ot, onong ka nitie chal gi ma nitiere biskut gi mkati moko
machal ka gimo miyo nyithindogi. Nge nyithindogi kure dhogi wuok buoyo. Ma suspect ne ege omiyo gi some poison substance. Maling mane an go ne wacho ni no chich ni ng'ato nchiwuotho gi chiege. Jatend nangano ne okwayo jopiny manyalo bedo kod gwenyruok moko mag udi e kindegi mondo manye yore minyalo tiyogo weche makamago ma okaw okang' maketgi ma obilano ne okawo. Kawo ngima mari gi mag the innocent nyithindo mane onge gi wach e weche mag keny. Ok yo minyalo tiyogo weche mag chalo kamago. Anda kwayo ni ka wach nitiere kinde miyo gi chwore. To joka jaduong' ni ma uluongo ne kuma ne chiego wae. Gidhe family ma idiet family mare mosanindo. No winjo kaw thuolo mondo riw ji ariyogi. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem manoyango masirano okoninegi kawo barua mane obila nondiko weyo chien kaachiel kod gik mamoko mage chiechgo ne omiyo nyithindo go eko chamo kapok ne giwito ngimagi makoro dhi timnegi nonro matut. When something comes up within our children, let us come up immediately and solve these matters. This could have been prevented if the families of the officer and maybe the other members of the family could have come together and listen and solve the issue. We could not be meeting today in this unfortunate incident. Otherwise, we are very sorry for the family. En masira mapod okelo buok achiel kod kuya gweng' niendi bang' apisa mar obila David Okebe kaonge mane oko bang' nego nyithindo adek. Tendo obila kaunti mo be kande wacho ni gidhi nyime kod timo nonro matut mar ng'eyo gimomiyo obila nendo kaonge mane bang' nego nyithindo go eko. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jabicho yangi ni otho e masira mar ruomruok piny mar odorofa adek ma olwar e gweng' ma Itirio Bonchari e kaunti ma Kisii. Chenro matemo reso ji dhi nyime bang' masirano ma ojuko ot ma pod ne igero. Crispin Otieno ntiere kod ler. En masira ma pod omako dho oganda. Odni mar gorofa adek osebed ka igero e gweng'ni ma Itirio Bonchari e kaunti ma Kisii, ka kata kamano masira olime kapok otiek gedo mare. Familia mar Pacifica Buari en achiel kuom anyuola mani kod achiedh nade kod luoro ni wedegi oyudore e midhiero mar masira no. E familia ni, Jod Buari ne owuok pacho kadhi bandho pesane mar matafari, kata kamano weche ne olokore. Aliniambia anakuja, by saa 4 hivi amerudi tuenda kanisa, tuenda kungoja. Naburudi nikapata habari ya hiyo ghorofa yenye alikuwa imeanguka, imwangukia. Na mwenye ghorofa alikuwa pia. So tulikuwa tunampigia simu ilikuwa inalia lakini hasiki simu. So tulikuwa tunaongea tu ndani. So all of a sudden simu imeenda off. Inalia achukui. Apisas mawuok e migao mar kedo gi masira mag apoya pod nie ng'wech mar temo reso jopiny. Na hakuna mahali utaweza kupitisha hata mkono alafu angalie wale na watu wako ndani ni watu gani. Kiangalia pale ndani zile chuma zenye tumeona zikitolewa, hatuoni hata 16 ikiwa hapo. Why 16 hakuna. Ile chuma ametumia ni why 12 peke yake. Why 12 inasimamisha ghorofa ya nyumba ya kwenda ghorofa 3 pande inchi gani? Jiadek ne oseringo e hospital ne thieth makende ka jabich to oseyangi ni otho e masira no. Nonro bende pod dhi nyime e wi masira no. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Late kod kuyo kwako gweng' magachie kar chung'od bura ma Kiamba e kaunti ma Kiambu kaluwore gi masira mar mach manomuocho otieno manyoro kendo weyo ka nyithindo adek owito ngimagi. Ka nyathi achiel to notony matin tok yudo hinyruok. Kaluwore gi jodak e alworano kotenegi kod Dickson Juma. Gilero kaka masira no timore ka gikoni gitemo simo majno to kata kamano ne gigoyo Luanda ka josim mach to nochopo modeko bang' majno wang'o mwandu kanyakla kod nyithindo adek go. Koloso e kama masirano notimore, MCA Makanyo Kabau Muthondu oyango ni ringre nyithindo adek osechwale kar kano ringre mo hospital ma Kihara kama oritimnegi nonro. Bibi kulikuwa ni candle walikuwa wamewasha na wakawacha. So kuanzia hapo sasa sijui juu sasa ni watoto watatu wameungua pale kiasi cha kutotambulikana. Na ni mmoja tu
ndiye ametoka akiwa hai. Gari ya kuzima moto ilikuja kama tayari moto imeshazimwa. Unaona huyu mama ni vile kukosa kazi, hana ajira na ako na watoto na ni single mother. Mabaki ya mwili ambayo yaliyochomeka imehifadhiwa hapa Kihala Level 4 Hospital. Yule mtoto ambaye aliweza kuepuka haya amelazwa kwa hiyo hospitali. Tunajua stima ilipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa ameacha kando, ameacha kwa nyumba, ameenda. Vile nasikia juu mimi mwenyewe sikai hapa. Nimepigiwa tu simu asubuhi ile nikuje. Serikali isimame itusaidie vile tutafanya mazishi ya watoto watatu, na isimame na mama huyo mtoto mwenye amebaki huyo. Ji mamoko hariyo kuom ji apagachiel manyodo hinyruok odiochieng' manyoro e masira mar apaya ma Kaplong Litein owito ngimagi kendo chwalo malo kwan ji ma owito ngimagi masirano nyaka 15. Magi timore kinde ma ji ma otony masirano wacho ni en masira madino geng' pone apaya masotik kochomo Kericho ne nyalo biro nini kare. Jatend migawo mar wuoth Davis Chechiro wacho ni gi pimo rang'iny mar math Kongo kuom derepe ibiro duoki mar temo geng'o masira machal kod mago. Lori ilikuwa na momentum, ilikuwa imeshika na juu ilikuwa na msiko wa mteremko. Sasa kijana akajaribu kukata hivi, alikata tu moja kupita kwa hiyo boda. Sasa vile alikuwa anajaribu kurudisha hiyo Nissan ilikuwa sasa imekaribia ikakongana. Na mimi naomba serikali naye pia waangalie hii barabara ya South Litein. Barabara yenyewe ni nyembamba na imepoteza watu wengi sana. We are bringing 1,000 algo blocks to our roads to make sure that kama nidhamu ni shida kwa sababu ya pombe, tuwasaidie wale wanataka kukunywa with denying them to drive for 1 year, fining them 100,000 or an imprisonment of up to 2 years or both. Nyakora Mugajuang banga sa hachiel mar odhiambo chenro en ratil. Sharon Daisy wacho ni entie Chokari Public gimin gimatha kantira wendo Migori County gimora hinya gichero. Charles Owuor njire karachuonyo Kambusi wacho ni kaka Pirosecha Kien neno bende ote mar mwalimu Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni tinde hang'oma timore kind dhano gi nek ngima en gweth mar Nyasaye walururu ngima dhano wacho ni entiere bondo dala kawuono wacho ni weche motimore gin weche ma nyicho yanyo wacho ni kaw Moses studio kae. Christine Diwar wacho kacha ni entiere kodwa kata kamano wacho ni entiere ukwala masira wacho ni oromo piny eno bende Beldino Richo kantiere Kochia Mabi County wacho ni entiere kodwa kata kamano gintie kana kod kuyo Banglalo Polycarp Boyo Richo mabende no wito ngimane masira marapaya in kanyogi Eri Kaneli Karo Richo giwacho ni gintie kodwa chendo mosurai nyakumano moido Nyasaye mundo miho hoyu eyo makenda na Chari Manuel Opio wacho ni embentie kodwa kuwuok Ponge Mak Musinga wacho kacha ni Muhuru Bay weche gichope makare kata kamano wacho ni Poyo Gashagwa dokoro lingie mos wayo matinya koro Mugajuang ma enratila kikini mabor tabila ni kashi wacho kanyo ni gomos na jogo mowito jogegi masira marorofa Kisii odogo mata banata machete kenya koro Mugajuang kikini mabor. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. E piny ma gik moko nyalo lokore mabed maber kata marach.
biro yudi compound ni. Mwandu nowene gima duong' ahinya. Mama waka notho, noweyo ng'ata ka nopogo ne gimoro amora. Sani ene piny mageno onge. Chandra town malit, akwecho malit, atimra malit. Owadgi kwayo mondo yud thuolo mar loso winjruok. Mwandu mag jonyuolgi ema riwogi kanyachiel. Ng'ato ka ng'ato nopog mwandu. Ka an owuone marito ni mwandu kithino, wey kithino. Wach malich dhi timore bang'e. Ang'o matimore ka remo koro ok nyal bedo gi teko moloyo pi? Wek nyisa pes nyamera. An sama biro kwayi pesa, ang'e nyamera nigi pesa. An nyamera kata jakwa konyo, ok onyal konya. Ne nyaminwa maduong'. Mana e Winam Cinema. Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Sugar, home of discount. Machiegni kendo nyakona mgajwang' chenro en ratil wadhi mbele gi miweche manyien. Aput machiwogo duol mar IBC ojiw ni orure mapiyo mar chiwogo duolno ei thuolo ma ochiw kaka yoreso chenro mag duolno masani ochung'. Jodak makar chung' od bura ma Ugunja kod jokanye siasa ma alworano wacho ni gin kod geno mar biro bedo gi yiero madundo e kar chung' od burano bang' kano Pio Wandai noyier kaka jatend migawo. Engineer Frederick Owino ma en jal malaro kom mar kar chung' od bura ma Ugunja wacho ni gin kod geno ni IBC biro timo manyalore maneno ni yiero madundo ma pod okwamo otim mondo mi jopiny oyud ratichgi. Engineer Owino loso e nyasi mane isidhe godo kaka jaduong' e gweng' kata ward ma Sigombre kama onyise geno mar yudo otiko mar ODM. Mang'eny okono obed na constituency bet mango MP for more than 90 days. Sani koro wan wasekao like 10 months without an MP. Manyiso ni jo Ugunja ok obedo represented. To mane teach mar MP. Ugunja wadwaro jatelo ma is dependable on. Maji geno kuome. Mung'e tije madhi tiyo kaka chik dwaro, kaka jopiny be dwaro. Mondo ji dongruok. Nikech en obiro ka torango jopiny yudo dongruok kaka gipango e chenro mag dongruok mag constituency. Mondo nyithindo som, thieth obed maber, ko jokonyre ngima obed mayot maber njite. En higa achiel nyaka ne jo Kenya wit Jamadar Francis Ogola e masira mar ndege manopodho yo hoho mar Okak. To mar Jamadar Ogola noweyo ka Kenya kuyo kendo nyaka sane piny Alego Uganda pontiere kod lit ka familia mar Ogola nono fuok mane Jamadar oweyo. Mond liete mano geno sir mar Jamadar bende pienge gi pod nitie ka giparo midhiero magikaloe. Ota Nyambaga olimo gweng' Manduru e Alego kendo loso nwa sigana ni yo machal kod ma. Tarik 18 dwe mar Ang'wen higa mar 2024
Piny Kenya ne oyuso kod kuyo matamre gi nono bang' wach muoch ni ndek jolweny mar KF-1501 ne olwar e gwenge Masidar mayudore Kabene County ma Elgeyo Marakwet. E sechego ne ok oyangore ni gin ng'a gini mane owito ngimagi e masirano, e gino manomiyo chuny oganda jo Kenya pod ne medo kuyo kagoyo kibikibi kod kibaji mathoth. Wakati tukaenda hivi tukapata ndege imetawanyika kila kona, tukapata watu wameungua na moto mkali ilikuwa, tukaingia ndani tukatoa watu. Midhiambo no jatend piny William Ruto kod jolweny mamoko ne ogolo twak e kar jot mar jatend piny ma Nairobi. I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogola, the Chief of the Kenya Defence Forces. Lendo mane ochudho chuny familia mar Mzee Oyeyo Ogola bang' yango ni jolweny ochiko kanyakla kod jamadar mar Kenya, jamadar Francis Omondi Ogola, owito ngimane. Bang' jatend piny Kenya lando ndalo adek mar kuyo kaluwore kod lwar mar otiep yadh winy. Chenro mar kowo ringre Ogola thurgi Alego ne ogweng' wech. Kendo nyaka lap mar ndeke ma Kisumu International Airport, Ogola ne oluwo apaya mare mapile. E kindeno oganda ne pi wengegi mol kalakala ka gikowo wuodgi. Jamadar onindo. Kata kamano, kawuono pogruok nitiere apayani mane opong' chien ka ikowo Ogola. Higa achiel bang' iko jamadar, Ramogi TV oyiero mar dok bilo mbaka kod Canon Ezekias Ogola, ma en owadgi Ogola mar winjo kaka gisebedo ka gidhach, kendo kongi matoko jal mane sirogi kendo bedo kaka pong' marego e dalagi ne magoro olalgo. To pudo koyot nyaka samalo useni. Nikech kamane ne jenolo mako ne duong'. Big nane gui maduong'. Ting' koro maka. Mana kaka oting'o tieng' dar kod mwandune, tok tieko dar. E kendo mana kaka pek mar liel wuon liele mong'eyo. Lich mar tho jamadar Ogola olero ni ne omakogi mana bang' ji ne dar. Tok iko kendo kata sirikal bende ne odar kanyakla kod ji nyaka chiel kawuono. Vile mazishi ilikwisha, hakuna mtu ameshawahi kuja hata kutuambia this is the way forward. Kora mgajwang' sigana no wakelo ni heyo makende ahinya kogik sadek marotieno e chenro maroimore kama Walter Nyambaga brofo na matut kotenre kod tho